En okinyi machielo, okinyi majaber kabisa, mabende wachak waromo kendo e chenro ni mar tedo gi chiemo kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono Nam Lolwe romo gi Nam Chumbi. Wadwaro mondo walos rech mowuok e Nam Lolwe tilose kaka jo Nam Chumbi lose. Mabende dwaro konyowa e teto okinyi ma kawuono wantiere gi jatedo marwa bo ulore, onyiso nyinge gi kumoae. An nyinga en Dolly Blessing Otieno. Anyalo ko Yugis. Iya Yugis. Yugis nyandi wa school kanyo. Koro koni thoth joma romo godo koni wacho ni onyuol gi koni, gi pon koni. In? An onyuola koni. Lakini seche moko na adhi dala duogo sana. Okay. Yeah. Ma isomo koni kosi somo kocha? Asomo koni tasomo kocha. Yeah. Koni gi kocha. Kamana inya. Koro idwa losonwa rech. Jokoni luonge ni samaki wakupaka. Wan wang'e ni gimi pako, en gimi wiro. Wawire ang'o? Wawire rech. Rech no wadwa wire ang'o? Wadwa wire sauce moro molos gi nas. Gimo nas. Koro nyiswa ne kaka wadwa loso rech no. Nkech rech to iro wantiere godo, kele aneka. En mano ma tilapia, mabende osewang', kendo entiere maber kae. Ang'o kendo mwatiyo godo e tedo kawuono? Rech ni, wadwa tiyo, nitie kitungu mwada tiyo godo, dania, gi spices gi bentiere, alafu gi nyanya. Nyanya mwasere go beni kae. Okay. Yeah. To wicho kwil, gima keto obed rech ma special en nasni. Nasmi diti godo. Mose bedo ready. Okay. Aya, wachake ane kare. Koro wachido kanyo? Yeah, wadwa chiele koro waketo mo e pan ni. Kosetuo, ka pige gi osetuo. Moero, tego da motedo. Iketo mana mo matin. Kasto irito dakika matin. Moko osemako mach to koro iketo kitungu. Gima neno koni, uwero tiyo gi kitungu be. Wacho ni chiemo en kitungu, mit chiemo en kitungu. Mit chiemo en kitungu. Koro iketa maber. Morome maber. Hai koro, wawang'i nyako bed. Yeah, ma brown kamani. Okochal gima kawo thuolo mang'eny. Koro sami chielo mano, koni wacho ni ichame gang'o? Mchele gi kuon gi mchele. Gi mchele. Kuon ok odhigo? Kuon ok odhigo. Wan wang'iye ni gimoro amora, kwanza rech. Nitiere debate ma ji nitie godo kuonde moko ni rech ni chamore gang'o. Nitie jomong'iyo kode ni rech dhi mana gi kuon kende, full stop. Ineri wacho ni koro ma waloso ni mana mchele kende. Mana mchele, nikech jokoni ohero mchele. But inya temo moko gi. Lakini ok odonjo mamit kaka onyalo donjo gi mchele. Omit ne biro mana kichame gi mchele. Koro waketo pi mchele. Wakidhi keto mchele kikombe achiel. Koro pi waketo kikombe ariyo mar pi. Nikech aneno ka iseketo ne chumbi chuth. Koro kanyo warito ita mondo. Sa inyalo kokono. Koro tich tedo ni en mani puonjori godo koso? Apuonjra tich tedo ni, lakini atimo hotel management. Itime kanye? Technical University of Mombasa. Okay. Kato koro kanitieko Apoda rito graduation. Congratulations in advance. Thank you. Koro nyasi no, dongu tedo ga nyasi mag graduation, mag arus ang'o gini.
Koro in idhi tedre ni in owuon. An babu luongo mana ng'ato tedna. Mondo iwinje mit. An ba winje mit kaka jomoko winjo. Kaka jomoko winjo. Koro kitungu gi aneno ka osebedo ready. Koro kaka kitungu osebedo ready, idhi keto garlic ginger matin. Mana moseregi matin. An gi penjo, sama puonjoru e school, wacho ni timo food and beverages, hotel management. Hotel management. E hotel management ipuonjo tedo koso tedo ni koro bira kien. Hotel management ipuonji gimoro amora kuom hotel. All the services matimre e hotel. Kind housekeeping be ni kanyo. Laundry, waiter, mago te ipuonjo ji. Katere kaka in koro yiero ni mae yo makoro adwa ni mondo alo. Aneno ka tij tedo ni beber nikech creativity bedo develop each and every time. Koro tedo en gima dhi timre pile. Ipuonjri new styles mag tedo. Inyalo learn kuom ng'ato. Koro e gima omiyo ahere. Koro kitungu osebedo ready, waketo blended tomato mano wase blend. En mana blended nyanya kende koso ikiko gi. Ka ina keto gi hoho. Mchele ni bose ikore. Mchele be no asepimo ni kae. Koro wadhi keta. Gi mo matin moromo. Mchele dwaro mo. Koro iketa mo maber. Moromo go. Iketo ne mo kamano mondo kik omakre. Kik omakre alafu bobed mamit ahinya. Mchele dwaro mo. Majeno ni kare koso wanga duoke piny. Wanga duoke piny matin. Mondo mchele kikwang. Kata koni koro wan gi spices kae. Koro wadwa kete kae. Ma en paprika, royco cube gi coriander powder, dania moregi. Iketo mana size moromo, kik iket mang'eny. Antie gi penjo. Keta miketo. Jok moko ohero akia kako ni nitie jomoko ohero spices nikech chiemb koni nyaka beda gi spices. Koni be nitie ng'ama wacho ni an spice ok acham, ok ahero, ang'o gini koso nikech koro giseng'iyo go. Nitie jomok cham spices nikech jomoko maybe daktari okwero gi kik gicham spices. Koro ing'iyo afya mar ng'ato. Kik iket gima dhi hinyo ng'ato. Nikech thoth neno ka chiemo makoni nyaka bed gi spices. Kigolo spices go be pod dhi beda mamit. Ok wachuno ni ti gi spices kok itigo. Nyalo tiyo gi kitungu gi nyanya. Kata koro iduoke ubedo matin, ok obed mang'eny. Mana kamano koro wadhi weyo dakika matin mondo nyanya gi ochiek maber. Kosechiek kae to koro? Kosechiek kore wadhi keto nas mwan go ni gi kasto walute rech. Wawire wiye. Emi iluonge ni kupaka. Okay, mano kore kupaka no ma wadhi timo. Mane kore kupaka ma wadhi timo. Ok iwe machiegi, odhi rudore. Reche mok chiegi. Dong rech na wasewang'o waketo kando. Koro en ready. Koro mae waloso ni mana sauce. Ma mana sauce. Kato koro wadhi ole wi rech. Tuwacho no kidwa noduon. Ok adwa noduon. Koro kosechopo kumochopo ni ema koro iketo nas ni. Ma en coconut cream. Ma cream emomiyo en thick kamano. Dong neno kako chalo. Koro ema wadhi ole. Stew wani. Kisa to koro irude. Iruwe maber mondo coconut cream no oroma kuonde te. Donje maber. Oro kama kaka onego bed. Mai kako winjo chal. Kala dong neno kako lokore. Koro ma nyaka itete gi cream.
ya mondo beda mathik kamae coconut cream. Coconut Lakini nitie joma tiyo atiya gi nazi ma kawaida ni but the best product at least iti gi cream obed thick maber. Kasto kore kosechopo kae ma koro waketo rech wagi mane wan go. Ni kete wiye. Koro iketo kamano. Kiseketo to koro kadwani ema koro iole wiye. Koro ole wiye no ema koro uluongo ni kupaka. Kupaka koro wawire. Kutu chocha nayo. Neno kaka wire maber. In kata kokel ni gedo neno kaka ober. Inge gima ji winjo tim. Imanya nying gimoro. Tigole agola makoro ilicho gini milich. Koro ober, koro en sawa. Abas koro ober. Kata in kokel ni nyalo chame maber. Odhi mana gi rech mose wang'e mo. Rech manumu nyalose? Rech manumu. Iwang'a rech mondi. Kech dong kama dong rech ni osechiek. Koro ma iwira. Sos ni emi losa. Kech aneno jomoko ka be lose kaito iola one side. Kichamo rech side achiel ka iloko koni to onge gimoro. Koro ma dong ineno ka both side wasewire ma koro ena sawa. Koro wadhi tieko gi dania. Garnish, iluongo ni garnish decoration. Koro ikawo dania mane iseng'ado tipore wiye matin. Mondo koro kel color ma green gi orange no mondo o shine maber. Rechwa oseikore, ok en rech, wacho ni samaki wa kupaka. To aneno kupaka no ni en ang'o, kendo gini ka wacho ni wasepake to koro kendo gi dholuo en gima opogore. Mchele be oseikore, koro wadwa ni mondo toke, owinje ni to chalo nade. Walose ane ka. Kata buneno mchele wuok achiel. Iwacho ni siri kopogore gi pi to en mo. Donge? Iketo ne mo moromo mondo kik omakre sama otedore. Nitie jomoko makoro kanene kamano to gombo mana omedne to supere. Emomiyo dong stew to pod nitie ka. Kuonde gi Mombasa koni jok ohero gige sup mang'eny. Koro ma aroma kodgi. Kato gi rice makanyo. Kasi keto kae mondo ogol picha moro maber. Yes. Haya, dong koro chopo sama koro wawinjane to lweti chalo nade. Waduokane machien. Koro wawinjane to chal nade. Ing'e ni pile iwacho ga ni Jael keri jawuoro chiemo kende ok odwa luongo ji. Kawuono antiere gi jobil chiemo. Njeri uja. Mondo gibile. Nikech an thothne anya bedo ka wacho ni omit timore nade to ok en kamano. Si unaonja. Lakini hujazoea samaki hivi. Unataka wasupu, maji mingi ama. Haya. Utaonja tuambie. Ibende dhibeno. Lweti. Sawa.
gi lwedo kamano. Ing'eni wiya sikwil. Wiya sikwil. Ikoje? Mit kabisa. Sema mit kabisa. Amejua. Sawa. Asante sana Njeri. Kama na inya Dolly bende kaka iponjo waka kitede. Uneno. Hapa nwan. Ingena di weekendi omera kadok. Kadok, jirende dog winjo mateko wada. Idwa loso iye. Adwa loso iye ma ng'ato kakalo to weche timre matamre gi nono. Erokamano ahinya. Wachni mogika sama koro watieko kata waloro. An adwa go erokamano ne ji duto te. Aso ka nitie joma nyalo dwaro services be wantie available for both Airbnb and private chef. I'm available. So my contact ni 0705514027. Kati nyalo yudae TikTok, Instagram be antie. Kaka nga. Along dani Dolly Ble. Dolly Ble. Haya, donja TikTok mondo yud Dolly Ble. Yud chef services wacho nyaka BNB bende nitiere kanyo. Wanto koro walore mondo koro wang'ane kaka wadwa deal gi samaki wakupaka. Nyako odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo iluonga ni Jael Lieta. Oriti.